Ini kendo rowere maromo 600 e kach ng'ud bura ma Karachuonyo koro yudo sir kokalo e agucho omenda mar NGCDF mar dhi kuonde tiegruok mag riembo nyamburko e yudo lony mar riembo kit nyamburko mopogore, chenro ma bende geto konyo e kedo gi nok mar tije e kind rowere e alworano. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome mane loso e kinde mane gichako chenrono okoni agucho omenda mar NGCDF ogolo omenda maromo milion 12 madhi konyo rowerego e kuonde tiegruok mag nyamburko magidhiye. Okoni mano en achiel kuom chenro mageto neno ni rowere oyudo thuolo maginyalo yudo godo thuolo mag tije giwegi ma ok siko mane sekta mar bodaboda. Area MP matiyo sani kendo tiyo gi party mar ODM mondo wadhi pe to training wuono biro kawa milion 12 mondo mi watime mwatieke. Gima duong' moloyo momiyo atimo gini en to create employment for the unemployed and promote those mani apiko mondo dhiyo driving mamalo we thuolo ne joma nyien kodonje apiko nikech apiko be koro opong' saidi ma koro kata ka ng'ato ne dhiye to dhiyo to konya yudo customer. Hii hafla ambayo tuko nayo siku ya leo nafikiri ni hafla ya kipekee ambapo vijana wetu wanakuja kujipatia ujuzi ya kuweza kujisaidia katika maisha yao. Kwa hivyo nataka nishukuru sana. Na vile niseme ya kwamba hii ni part of the government program ya kuempower the youth ili waweze kujisimamia katika maisha. We are stepping a milestone again. Why? Kawuoni dhi yudo ka jowa madhi e boda they are going to give graduate. Ing'e riembo apiko, gari bidhi timori nade? Idhi ng'e riembo. To sama wa graduate, it simply means ni wachako create job opportunity. Ng'e ni dhi wena jomoko chien kae. Mbele kucho be wayudo ang'owa?